Erokamano Nyashoro ngawa kawadhi nyime ni koth mapek mochwe kata mochwe boma Nairobi midhiamo manyoro okelo midhiero mopogore ne jodak ma Nairobi kama nyamburko mag ji giwegi pine omwomo ka koth bende nokelo dhungruok mar nyamburko e moko kuom apeyni ma boma Nairobi gino mano miyo jomoko kwame ndara nyaka e chuny otieno. Moko kuom kuonde ma Ramogi TV nolimo kama pi oula nokelo midhiero oriwo kar yiengo nyamburko ma Kenyari kod Nairobi West kama pi oula ne omiyo joriembo kwame ndara kendo weyo gechegi e chuny pi ka gimanyo ka ginyalo reso ngimagi. Jose Duor miwaler. Mae e chal mar kar yiengo nyamburko ma Kenyari bore Nairobi. Nyamburko mag ji giwegi pi oula oumo kaluwore kod koth mapek mane ochwe bore Nairobi midhiambo manyoro mane oweyo ji mathoth kod midhiero mopogore opogore. Moko kuom jogo mane oweyo nyamburko mag gi ka oyiengi e kar yiengo nyamburko no oyudore kama tek ni mar onge kaka ne ginyalo golo nyamburko mag gi mondo gidhi pacho gino mane oweyo gi oko e koyo nyaka e chuny otieno. I'm a disappointed Kenyan this evening. As you can see behind me, it's raining and I left my car parked here. And when I came back by 9, I found my car submerged in the water. We've tried to reach Sakaja and the team, but nobody is responding. Since 9 up to now, we are here in the cold. Everything of mine is stuck in the car. Jogo mane oyudore e midhiero makamano koro seyo ten county ma Nairobi kuom koso loso odundu mapiyo ula winjo bedne luo kod rem reso gi mapiyo kata obedo ni gichulo pesa mar yiengo nyamburko mag gi kanyo. Tumeathirika pakubwa zaidi kwa ajili ya drainages ambapo the county government haiko more prepared kwa disaster kwa ajili nao vya from zile mvua ilianza kunyesha. It is almost now 12 we are here na tujaona any response team ambayo ina deal na mkasa wa kusaidia watu kukuwa na janga la maji. We parked our car here. It wasn't raining when we parked. And we are supposed to pay for it because it's paid for. Once you park here, you have to pay for it, right? So we are not understanding why we have to pay for this parking because it costs money. I think it's 70 shillings per hour or something. So I don't understand how they're not even coming here to help us. They should have ways of helping us just to remove the cars from this water. E yapini mopogore opogore mapachoka, joriem nyamburko mag ji giwegi kod jowuoth mane tiyo kod nyamburko matingo jowuoth bende ne oyudore kama tek e kinde ma koth ne medo chwe e otieno. Dhugruok mar nyamburko e wang' apeyni ne omiyo jowuoth moko olore nyamburko mondo giwuoth gi tiendgi kendo moko ne odiwe ndara nyaka e chuny otieno. I stay in Kangemi, Waiyaki Way, and owing to how I'm seeing things, I see like today I might have to spend a night at the office. I'll have to get back to the office where I should spend my nights and wait till tomorrow. Where I'm going, the roads, Waiyaki Way, I've been told around Westlands that vehicles are submerged. There is no movement. The traffic is there. I'm not able to reach to my place. Moko kuom joriem nyamburko mag ji giwegi bende lero midhiero mane gikale e seche mane pi oula mokel kod koth mapek ne obedo mang'eny mochwe oimo nyaka nyamburko mag gi kendo nochuno mondo gimany yore mag reso ngimagi. We were seated in the car. All of a sudden, water is everywhere, even inside the car. So it took us to save our lives. We lowered the window because we couldn't open the door. So we left through the window. So luckily I'm safe, but I'm okay. But my vehicle, as you can see, it has overturned. The wheels are up. But I thank God. It's a particular issue. It was a bit crazy on this evening. There was too much. We've tried to get out of the car. We were not able because the flood was too much. And we are here at the midnight, the morning. This is a bit crazy. It's about almost 3 meters height of the water. I had to wait until the water and to subside to be able to get out of the car because it was not possible to get out of the car. Kwayo maduong' ma jodak ma Nairobi koro ni godo en mondo ten county ma Nairobi oloso dundu mapiyo ula nyalo luwo e seche ma koth chwe mondo resgi kowuok e midhiero mikelo kod oula e kinde koth. Joyce Duor, Ramogi TV, Nairobi.